Machiegni e paw tuke jang'we marathon ma Kenya Kenneth Kiprop omi kum mar higni abich gi Athletics Integrity Unit bang' yangore ni otiyo gi yedhe mamedo jong'wech teko ma okum. Kiprop koro idhi ma osimone mar Prague Half Marathon manoyudo kod loch mare mar mita 1000. Dwe mokalo nokaw pim mare ka gikone to koro omiye kum magerno. Tuke mag taekwondo en tim mar Kenya mar taekwondo rem dhi e tuke mag laro simbo mar Afrika bang' piny owacho rem miyogi otiko mar ndege. Telo mar taekwondo e pacho kae wacho ni bad migawo manyien mar tuke oleronegi ni jagoro mongirore sani onge gi thuolo mar keto sei e chek makamano. Kanyaka sani pok opuodhi jagoro manyien mongirore.